Gima timore e pinje maoko arwakini machiegni bed kodwa nyaka giko. Ang'o gutero bin nyaka moko matimore e kaunti ma Mombasa. Mano kadho wadh nam chumi. Chenro kaka ineno ka en mar mbaka oromo to wantiere kodi ka nyaka giko. Koro wakwayo mondo ibed kodwa ka e kindeni ma koro wakeloni gigi duto ma koro bende wasechoko kendo koro sani bende jofwambo osedhi kuondegi mag rango ni chenro ma kamagi dhi chopo e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono magi moko kuom wechegi ma koro bende wadabedo kata ka waluwo e yo makare. Wuoth koda nyaka giko ma chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar ma okew nyaka Chango. Wuoth koda koro sani waranga ne twak mokwongo kar kanyo kora Ramogi Jwang' koro dhi bedo bipartisan talks ma twak e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza odiochieng' manyoro nosechako owacho ni kata noseket mise mar twak machalo kama ka kweth ariyo mano moting'o ji 14, 7 mag Kenya Kwanza kod 7 mag Azimio la Umoja nochopo e twak odiochieng' manyoro e tielo mokwongo kendo koro sani iwacho ni twak makama dhi bedo kanyo kachako kweth motele kod George Murugara kaachiel koda ka kama chielo ne nitiere kacha Otiende Amolo. Twak makama dhi bedo e yo machalo nade? Wacho ni mano bende biro e kinde makoro giduoke piny ma ochopo kwan ndalo maromo 60 kuom ndalo 30 kata mano maromo 90 ma kweth mar Kenya Kwanza ne dwaro koro ne giyudo kar wacho middle ground kama ginyalo bedo kata ka gitwak kendo giyude e yo moro makare. Wadhi nyime nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono kaunti ma Nairobi. Wang'e maber ni juma duto osebedo mano mar dhialo nyamrerwa e piny Kenya kaachiel koda ka e piny mangima. Sani koro ero wanene kar kae ma en National Nurses Week kendo nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' ka kaunti ma Nairobi, Mountain County ma Nairobi dhi bedo kanyo ka dhialo nyamrerwa ma kamagi kendo gidhi bedo kacha ka ginyiso gigo mopogore opogore ma gitimo, gigo ma gikale ka en mana poro wach e wi chenrogi kaka nyamrerwa dhi bedo kanyo okinyi ma kawuono buo Nairobi kar ka. Counties mamoko bende wageno ni dhi bedo kod nyasi ma ket kod mano. Mano bende waluwo e yo makare. Jofwambo e weche mag thieth ang' luwe kendo ang' wakelonige e yo moro makare. Kamachielo warangane kendo kang' wayudo ma en duolno kata bad migawo mochung' ne keyo yedhe kaachiel koda ka mwandu mitiyo godo e osiptende mopogore opogore e pacho kae mano mong'ere kaka KEMSA. E kinde ma koro gitimo supply ma kamagi counties mopogore opogore, sani nitiere achiedh nade ma bende nomulogi mano ma tudogi kata kod bilion 4, mano nyalo romo kata bilion 3.75. Mano omenda ma koro bende iwacho ni oti godo arietha kata ne iwacho ni wechego mag tenda ma bende ne kambi ma onego bed ni yude ne ok oyude. Kambi mar kata wacho ni bad migawo ni mar KEMSA bende owuok oko mar lero chal mar wach. Odiochieng' ma kawuono gidhi twak kod jofwambo, gikone jofwambo gino ma ging'eyo to nyaka sani ang'o ma ginyalo wacho ne jopiny Kenya. Waluwo e yo makare bende ang' wakelonigi e yo moro makare. Kunyo ringre ma Shakahola kaachiel koda ka timo nonro dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Odonjo e ndalo mar adek are ne chak tielo mar ariyo mar kunyo ringre machalo kamagi. Odiochieng' manyoro nwang'e maber ni ringre 12 bende mane oyud kacha e bunguno ma Shakahola. 11 kuomgi ne okuny kata kawuok e liete, kaachiel noyud kata kotho mana e bungu. Nonro pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Igeno ni pod idhi med kuny ka nitiere kuonde mamoko ma pok ochope mondo mi oyude ringre. Ponono ka nitie jomoko ma pod olal ka nitiere kar kacha. Nyaka sani kwan joma olal ose 550 mano kitudo kod nek makoch mano manotimore e kaunti ma Kilifi e gweng' ma Shakahola e bungno ma Shakahola. Kar ka nyakwar Ramogi Ojwang' wadhi nyime neno kanyo jatend migawo mochung' ne wechego mag teko mano mar energy kaachiel koda ka wechego mag neno ni adieri modhi gi bende ochopo e pacho kae. Nitiere mano ni government to government modhi pod medo mana donjo e pacho kae. E kinde ma modhi medo donjo odiochieng' ma kano dhi chopo kacha e Kipevu Oil Refinery kama entiere kar kacha kama nyasi ma kamano be dhi bedo ka bede ka ineno ni modhi gi orwak gi e pacho yo machalo nade. Mago yore ma sirkal mar Kenya Kwanza tiyo godo mar neno ni adieri dola ok oti godo ka inyiewo modhi mawuok e pinje maoko. To kata kamano bende kosekelgi e pacho ka, ere kaka inyalo ti kodgi e yo moro ma kare mondo mi piny Kenya bende oyude yuto, pek mar ngimani odog e piny. Kar kanyo nyaka Ramogi Ajwang' ineno kar kanyo wan gi riwruogno mar KUPPET. Kinene kar kanyo en kanyo koro kokwedo osuru mar riwruok mag jopuonje mapuonjo kanyo e sikunde mag sekondar kadhi malo mano toka primar ma koro riwruogni wuok oko mar kwedo ahinya wechegi mag osuru to ahinya atamalo 3 ma koro nyalo bedo kanyo ni itiyo godo kata ka ichiwo e wechego mago mag udi kata gedo mag udi ma nengogi ogonyore. Jo KUPPET bende jafwambo marwa bende koro luwo e yo makare kaunti ma Migori mano George Juma mondo mi okonwa Gik mage madhi bedo kata ka timore odiochieng' ma kawuono kotenore kod ywak margi mano ka gintiere kaunti ma Migori. Nyakwara Moke Jwang' e kaunti ma Homa Bay, gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga bedo kanyo odiochieng' ma kawuono bende kayawo iwacho ni wing machielo mar kar nyuol kata mano kar maternity mantiere e osuptal no mano mar Homa Bay Referral, Homa Bay County Referral Hospital ma bende nitiere kacha e bomano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono Gavana Gladys Wanga yiero ni dhi yawo chenro machalo kamano. Mano ka entiere kanyo e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag thieth to bende dhi chopo e okang' machalo nade? Mano dhi bedo kata ka warango kaunti ma Homa Bay, wechego mag thieth mano maternity wing dhi bedo kanyo ka iloso kendo koro kiyawe ayanga odiochieng' ma kawuono. Magi gin chiemb kony nyakwar Ramogi Jwang'. Raila Odinga, ogayo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, kaachiel koda ka jotelo mamoko dhi bedo e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono to ahinya e alwora mano mar Nyando sub county kod Kadibo sub county. Nitiere oula mosebedo kacha ka theko. Oula mosebedo ka theko osemiyo jok moko odar e miechgi kadhi kuonde mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadhi neno kanyo ka Raila Odinga ochopo, oganda wadhi bedo kar kanyo mondo mi wakonie ni odiochieng' ma kawuono gintiere kar kanyo. Mano ema kelo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Twak mabiro mano dhi bedo kanyo ka watwak kodi achiel kachiel kotenore kod nono kanise. Kanise onego non koso ooyo? Jodolo wantie.